Wake mang'eny. Lek mari en mane kata ineno tugoni kanye higni 3 kata 4 mabiro? Lek mara en ni mondo tugoni mondo ong'ere e piny mangima. Mondo mi ji o embrace ni ma en tugo maber manyalo golo ng'ato kamoro to kete kamoro. Yes. Kamano. To kendo loso community mondo obed maber Kamano. kaluwore gi tugoni. Kamano. Yes. To ne jonyuol ma pod seche moko oluor ni nyithindgi kata gima kamae ok nyal, nikech ing'e ni ng'enyne sani kata wan kawuotho kata mana e ndara ka, seche moko iyudo ka jomoko koro kawe ok giyudo godo thuolo mar loso omenda mag gi to gitime atima oko e lam kamino kata e ndara kanyo. Luoro moro nyalo betie. En ang'o minyalo nyiso jonyuol ma nyithindgi nyalo bedo ohero gik machal kama? Nikech in iwuon kanidongo niwacho ni pimo moko gi to maya ma ineno kihero. Kamano. Anyalo nyiso jonyuol ma seche moko nyithindgi ohero gima kama to seche moko pod gichunjo gimakogi. Anyalo nyiso jonyuol ni ing'e ni mondo mi ibed successful nyaka igol luoro oko. Yes, koro kigolo luoro oko tidhi neno gima nidwaro ni e tiyude ni kama. Koro wagol jonyuol ogol luoro oko ne nyithindo ni gini kidhiye ma en gima rach ma ji ture, ma ok gima kel pesa, ma ok teri kamoro, many tugo moro mondo itugi. Koro wagol mentality mar ni ma en ok en tugo maber. Yes, ng'e ni jonyuol okawe ka gima en tugo mar jo joma richo. Koro wagol mentality ni ma ok en tugo mar joma richo, en tugo mar joma ber manyalo kelo faida. Kamano. Yes. Kamano. To koro mogik iwacho ni untiere gi club Kibra kaendi. Jomoko nyalo penjo koro utugo kaendi ji leng're. Gin kanye minyalo yudie mondo mi joma dwaro riwre kodo nyalo chopo? Watugo wan Kibra kacha. Kichopo wanie hall miluongo